front. Ineno kata ka nikalo finance bill oningo beni kaka jotendwa MPs mano yier Azimio modonjo kacha. Kata ka obedo ni ne tek manade to ningo giwuog oko mondo giwuo gi jopiny mondo jopiny one adier ni jogi wayiero gi gin mbele kacha to gikedonwa eyo mowinjore kaka dwarore. Sani kwang'iyo kata wach mar ng'anyo king'iyo kaka nwachake nintiere weche modhuro manokete ng'anyo. To sani gima inyo japiny ahinya gima inyo japiny kuma ntiere en wach garama mar maisha momedore. Ma gima nyalo timore ni sani kaka jo Azimio oluongo romo makawuono, agenda moningo gibed godo as priority en ng'iyo ni ere mikakati mwanyalo wuok kaka jotelo moyier gi jopiny mondo wawuoye wach garama mar maisha ni. To kata kobedo ni chik mar omenda mar 2023-2024 osekalo, ere kaka wanyalo keto sirikal mondo kata kobedo ni bill ni osekale to pod wan gi avenues mwanyalo tiyo godo. Wanyalo dhi e court mondo waping gini nikech mano power momigi gi japiny. Aya mar ariyo, kichaki winjo joma be giwacho wach mar ng'anyo. Ngini the moment ma jo Azimio nikech kata king'iyo Kenya kuma wantiere sani, Kenya ma wan go kawuono en as a result of ng'anyo. Chakre gimora mora mosetimore Kenya ka osetimore mwago hatua nyaka kuma chopeni nikech mana weche mag ng'anyo. Omiyo ng'anyo ni kwa agenda achiel kaka mar garama mar maisha. Kwa wacho ni mai gima wadwa fight ne nyaka mwisho mondo wane kaka wanyalo timore nade waketo sirikal mondo understand ni japiny inyore. Ero kama na yenya utino jonyo pak jopiny ka tuwa be ibiro paro mopogoro poko jogo mawacho ni oyo ogaye mar Azimio bende koro beda ne tenge wan koro maka ne chenro mag ng'anyo gi kaka bedo kata kadwaro